Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno kendo duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo laktar marwa jalonywa osechopo e studio mondo mi wago mbaka kotenore kod achiel ariyo adek ma bende thoro mulo ngimawa. Kata kamano kapok wachako chenro ni daher mondo mi arwak e studio machiegni kuom yudo thuolo mondo mi bie chenro mar penj laktar to kaka watime ga wakuongo wang'ere ni nyingi ng'a, in wuod kanye, ilonye e tuoche mage kata ilonye weche mage kotenore kod weche mag thieth kaito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano. An iluonga ni Daniel Jacob Odhiambo, an wuod Ugenya, Jera, dhoot Manyadiji. To alonye weche mag yath. Apuonjora Nairobi, mbalariany ma Nairobi. Chakre higa 2007 nyaka 2011. To atiyo Kisumo kae Salama Cancer Center. Ilony e weche mag yath. Tiende ni kapono ni antiere gigo momulore kod yath to onego be ni penji kapono antiere chandruoge mag yath ing'e maber gigo duto te. Kabisa. Amor mar bedo kod studio dichieng' ma kawuono bende thuolo wakonyre mondo wayude kaka wanyalo konyo oganda wa kokalo kuom chenro mar penj laktar ma bende e tij chenro ni maduong'. Kawuono daher mondo wakete maino kotenore kod thieth kachiel kod yedhe mag kansa. In kachiel kod an wang'eyo ni kansa biro ga e kidienje mopogore opogore, obiro e yore mopogore opogore kotenore kod magi duto te nitiere ga bende thieth mopogore opogore. Mane ma daher mondo wago e mbaka odiechieng' ma kawuono. Kata kamano wanyalo mulo mana matin nono ni tuo mar kansa en ang'o, kaito wadonje e weche mag thieth kachiel kod gigo kata rochruok manyalo biro kotenore kod weche mag thieth. Koro kwachako tuo mar kansa generally en weche mag cells ma dend dhano. Iyudo ni iluongo ni gimedore ringo matek moingo kaka gidhiga manormal ja. Koro iyudo ni dendi iyudo ni kata ka onya wuok kamoro amora. Onyalo wuok e remo, onyalo bedo kansa mar remo, onyalo bedo kansa mar ng'ut, onyalo bedo onya wuok kamoro amora. Iyudo ni cells ma area no owuok ma omedore mang'eny ma gikelo shida, gine ma gikelo tuono. Erokamano nyama seche ma cells odongore mang'eny to giringo giwuok kuonde mopogore opogore, gidhi kuonde mopogore opogore ma bende wasemuloga kidenyo mopogore opogore mag kansa. Koro daher mondo wakete maino e weche mag thieth mag tuoche mag kansa. Ipani ang'o momiyo yedhe ma itiyo godo e geng'o ger mar tuoche mag kansa thoro ga bedo kod side effects kata kelo ga hinyruok kata chandruok mang'eny ne jogo matiyo kodgi? Koro kaluwore gi kaka yedhe go tiyo en ni ing'e mokwongo ni kansa ok en kata ni iyudo infection mowuok oko, gin cells ma e dendi ema dongo marach. Koro kaluwore gi kaka yedhe go tiyo gin ni ging'iyo nitiere gik moko e cells kanyo iluongo ni DNA ma gidonje to gigeng'o growth margi, dongruok margi mondo gineg cells mag kansa gi. Tiyudo ni cells ma bende ma kawaida ma bende ok dong ma e dendi ma normal ka bende gi affect gi. Koro iyudo ni kiyudo cells ma grow mang'eny, iyudo ni kaka for example king'iyo iyi to ka gidonje iyi to gikelo gik moko kaka diep, gikelo gik moko kaka ng'ok, to king'iyo kata wich nikech cells ma e wi magolo yier ka bende gin be giti matek. Kiyudo ni bende yadh kansa no bende kodhi kanyo tiyudo ni olunyo yier ma e wiyi. Koro mano e gimomiyo nikech ginego nyaka cells ma kawaida to ginego nyaka cells mag kansa ka bende. Nikech kidienje mag thieth bende opogore ga, iyudo ni wantiere kod radio samoro, wantiere kod chemotherapy samoro gin weche mag surgery. Kendo ni gin yore mopogore opogore mag thieth manyiso ni kata chandruok kata side effects bende thoro bedo mopogore mana kaka ilero nwa ni gitemo tieko kansa cha to seche ma gitemo tieko kansa ni to ginego nyaka mabeyo bende ma ang' nokel ni chandruok. Seche ma ng'ato chako thieth samoro en thieth mar radio kata kemo, thothne iyudo ga ni hinyruok kata side effects mag thieth gi thoro ga biro mopogore opogore. In kaka jagono molony e weche mag yath, gichako ga neno bang' thuolo marom nade seche ma ng'ato osechako yudo thieth? Koro luore samoro bende gi yath mar kansa miyudo nikech bende then oluore bende gi jatuo ka jatuo. Lakini ng'eny jotuo en ga gima biro immediately.
ma nyaka an kaka jatich ma olony gi wach mar yath nyaka nyis jatuo ni mokwongo gima inyalo winjo en inyalo winjo ng'ok, inyalo winjo diep, inyalo winjo kata ka yier wich, lakini yier wich, gik moko kaka yier wich, gik moko kaka remo kodok piny, to mago to biro bang'e. Ntiere side effects ma wacho ni gin ma biro immediately, then tie moro moko ma biro bang'e. Koro gipogore. Koro nitie kaka kwang'iyo yath kaluwore gi yath mitiyogo, ta anyalo mi konyruok depending on yath mitiyogo. Mana kinyalo miyowa mana ranyisi matin nono ponono nitiyo kod yedhe mag chuo e ler kata kemo. Thothne side effect nyalo bedo mage to gibiro bang' thuolo machal nade. Seche ogogo koso bang'e. To kata ka ponono ni en radio. Side effects ichako winjo bang' thuolo machal nade. Koro kaka ka ni yath kata michuo e ler to gibiro tieng' diriyo kata en mana yath achiel to onyalo kelo side effects tieng' diriyo. Onyalo kelo ma immediate ka mabiro immediately sano no, then onyalo kelo kendo side effects bende mabiro bang'e. Koro sama athiedho jatuo nyaka nyise ni mae kaka ibo winjo, then bang' week 2 kata 3 to kendo ibo yudo moko kama. To weche mag bero kata surgery, side effects thoroga bedo mage? Majorly en mana pain. After theater kisewuok en rem, rem emidhi yudo ka ginene, lakini nitiere kaka kiwuok e surgery tidhi mi yedhe ma manage pain mikonyorigo. Chenen pej laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo thieth mag tuoche mag kansa ma bende biro ga e yore mopogore opogore, to bende gibedo ga kod side effects kata chandruoge magithoro bido godo. Wantiere kod jalony marwa molonye weche mag yath e studio ka, kendo otemo fononwa kendo temo konyo wang'iyo ni chandruoge gi kata side effects gi githoro bedo magi, gibiro e kidienje mane, to en ang'o ma onego bed ni timo ponono ni chako neno side effects kata hinyruok kaachiel kod rochruok mag del e seche ma iyudo thieth kotenore kod yedhe mag kansa. Adwani mondo mi koro wachaka ne mula achiel kachiel mana kinyalo yiena gigo ma yedhe gi kata thiedh gi thoro timo ne del. Koro ng'eny gi mokwongo kata kapok wachako timo ni keto ni yath, gima nyaka watim nyaka wakaw somo mar remo mari mondo wang'i ni rembi chalo nade mokwongo. Ka waseyudo mano, then kore kwang'eneno ka ni ntiere level ma nyaka bede ma kaseneno to kore kwanyalo chako mi yedhe mag kansa gi. Koro yedhe mag kansa gi kiyudo samo chuoye e ler cha, tibo yudo ni ng'ani samoro rembe dhi dok piny. Mano mokwongo onyalo duoko remo ni piny. Koro sama imiye kembo ni to kendo koduogo bang' kata bang' wige 3 kendo nyaka ing'i rembe no ni mi make sure ni rembe no oduogo malo. Kapo no koduogo malo, then jaka wamiye yath bende ma konye mondo remo no oduog malo kapok wamiye kemo mondo but mano majorly wang'iyo ga. Wang'iyo remo to wang'iyo kaka dundo tiyo, wang'iyo kaka chunyi tiyo, wang'iyo kaka kidneys ni bende tiyo kapok wamiye yath mora mora. Yath mora mora nikech yath mar kemo gi eno affect kamora mora ma e del. Inyalo lerona mana matin nono ni ung'iyo kaka dundo gwecho nikech ang'o kata ibro ng'iyo nwa liver, gimomiyo nyaka ung'i kaka liver chal kapok uchako chiwo yedhe gi, nikech ang'o kaachiel kod gik mopogore, gik mung'iyo gi nikech ang'o. Koro king'iyo kaka kwang'iyo example, wanyalo ng'iyo kaka ng'ato ka obiro ng'at man gi kansa mar thuno, kaka watiyo ga kod ntiere gibiluongo ni protocol mar chemotherapy mar kansa no. Kaka wang'iyo ga mokwongo, ntiere yath ma wakete protocol no mokwongo ka wachako. Wang'iyo ni ok wanyal dhi e number of circles mokalo 5 kata 4 nikech ojaketho adundo. Koro nyaka wang'iyo adundo, watimo gimiluongo ni ECG, inyalo ng'iyo electrocardiogram, inyalo ng'iyo remo bende nyaka ing'i. Then kobire wach liver ni ema ing'eni en ema yedhe ka chemical go en ema oloko gi mondo ogol gi oko e dend. Oloko gi mondo gibed safe mondo ogol gi oko e dend. Koro samoro yedhe gi kaka ne wasewacho ni yedhe kansa gi affect nyaka cells ma kawaida gi. Nyaka liver kucha bende gi affect gi.
gi kelo shida nyaka e liver kucha. Koro nitiere kaka luore gi jatuo ka jatuo inyalo yudo ma bende ok ohinya ahinya e liver ne kacha cha cells ne ma kawaida gi, but generally king'iyo to nyaka watim test mar liver no mondo wang'e ni to yadhni o affect liver maromo nadi, mondo ka wang'e kaka wanyalo miyo jatuo yath, mondo nikech liver no ema process yath mondo olok gima safe mondo bed eliminated e dendi. Kendo king'iyo wach kidney bende to iwacho ni nitiere yedhe ma bende kaka igolo gi samoro kodonjo kochwo e ler cha to kang' osetiyo to wuoka samoro direct ma ok okalo kat liver kanyo samoro. Koro samoro kodonjo e kidney ka to bende iyudo ni okelo kendo shida moko matin kanyo. Koro mano bende nyaka wang'i ni jatuo kidneys ne dhi machal nadi kapok wamiye yath. Ma wa advice appropriately. Ero kamana ahinya ma gigo manyaka tim kapok omi ng'ato yath mondo mi ong'e ni to bende dende nyalo ting'o yedhe gi bende kapo ka idwani mondo mi dende oyud konyruok kotenore kod yedhe gi bende dhi yudore, nikech samoro kapo nono ni adundo ok gwech maber, antiere yath mako miyo to kendo adundo ni chak chung. Koro kar konye to wachako kelo chandruok machielo. Kato bende nitiere kama milero maber ni samoro liver kata chuny ok ti maber, to chuny ema gologa chilo mantiere del. To thothne yedhe bende gin sum ma kapono ni ok onyal luok maber e del to nyalo kelo chandruok. Koro kapono ni uyudo ni samoro chuny ng'ato ok ti maber, nikech wathoro ga bedo kod chandruoge mopogore opogore mag chuny, samoro obedo inflamed, samoro obedo kod cirrhosis kod gik ma kamago, to nego bed ni oyudo thieth. Koro ibro nok yore mag thieth koso bro bedo nang'o? Koro gima timore mokwongo en ni kapo ni wayudo ni nitie shida ma koro ok onyal ting'o yath e dende kwa miye, to gima watimo mokwongo nitiere ga inyalo miye fluids gi management mopogore. Koro kaluwore gi koro wang'iyo wach chuny no kapod waweyo kansa thenge. Koro wang'iyo wach chunye no to waloso maber, ka nitiere daktari molony e wach chuny bende wakete e chenro mo. Koro kwaseng'iyo mano mokwongo to waweyo wach kansa cha thenge kuom wige kata 2 kata 3 manyako chang kende kwa wadhi jime. Manyiso ni gik moko kaka chuny nyalo chako bedo kare bang' jumbe 2, jumbe 3, dwe achiel nyaka bang' jumbe 2 oduogo kendo wachako endelea. Erokamano ahinya. Chenro penj laktar, wang'iyo chandruoge kata side effects mag yedhe mag kansa. Daktari olero kacha ni kapok oket ni yedhe gi e dendi nikech gin kidienje mopogore opogore, nyaka kuong noni mang'iya ne to bende dendi duto te ber, bende nitiere kod adundo magwecho maber, remo bende ni lero ni nyaka ng'i, chuny bende tiyo yo makare kod gik makamago duto te kapok okete yath moro amora. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi waka oyweyo kaito ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni. I will vote for Baba and Martha in the forthcoming general presidential election because the progress and the safety of our country depends on the implementation of the Constitution. This coming general election provides us with the only opportunity to achieve that which we always sought. That is the end of second liberation, so that we can get into the threshold of the third liberation. This is Raila's moment. This is Kenya's hour. Because in Raila Odinga's leadership, we are supporting a patriot who has fought for many years for Kenya democratic space and for social justice. Tunajivunia Kenya mpya kwa kuwa tunaelekea katika kubadilisha nchi yetu kwa upole na amani na ustaarabu, na ninawaomba na ninawasihi tumpigie kura kiongozi wetu wa chama cha ODM na ambaye ndiye kinara wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Vote Azimio. Vote blue.
Kisumu. Kaka unyalo paro, kane wakao loch 2017, ne wayudo ka Kisumu ne rach kabisa. Dongruok duto ne ochung'. Ne watiyo matek kendo wasetimo kaka ne wasingoni. Waseloso yore, pi maler wasekeyo e kor gwenge atamalo 75. Taka makachok wasegolo duto te. Kuonde thieth mang'eny oseger kendo konyo jopiny. Wasebero sekta mar somb nyithindo chakre ECD, kama wasendiko jopuonje maromo 665 e yo maongirore kata permanent and pensionable. Scholarships kod bursaries ne nyithindwa mariek wasechiwo $609 e bwo higni 5 kende. Tich pod ng'eny kendo en mana Profesa Peter Anyang' Nyong'o ema nyalo tiye. Akwayi mondo igo ombuchi ne Profesa Peter Anyang' Nyong'o kaka governor kod Raila Amolo Odinga kaka president kod lange duto te tarik 9 dwe mar 8. Wasetimo wadok tim. Fan True wa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro mii nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare, gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Machiegni kendo jahera mar chenro mar Penj Laktar odiochieng' ma kawuono chenro ni biro ne achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Wantiere kod jalony marwa e weche mag yath odiochieng' ma kawuono kendo wang'iyo kacha yedhe mag kansa kod gigo magitimo e del mabende wanyalo dendo kod dhowegi ni side effects. Nipimonwa kacha ni in emisomo yath, yath winji kosi nemi winjo yath? Wawinjore gi yath. Uwinjo gi rugi yath winji winjo. Erokamano nyamor mar winjo mano. Thothne yudo ka seche ma ng'ato yudo thieth mar tuo mar kansa to nitiere ga chandruoge mopogore mabedi sepimonwa kacha ni kata kapok ochak mi ng'ato thieth to nitiere gik ma nyaka tim. Tiende ni nyaka non remo ka be nitiere kod remo moromo, adundo gwecho maber, chuny tiyo yo makare kod gik makamago. Ang'o kendo mane wiwo wil godo mane pok wamulo? Kendo wanyalo ng'iyo bende samoro jatuo, samoro nitiere gimiwinjo ni wi jatuo. Ing'eni wach mar ng'ato konyisi ni yudo kansa, samoro bende ng'ato samoro
paro ng'eny. Koro ma nyaka watim bende kaponi after diagnosis kata kapod kwa chako thieth nyaka walos bende gi jatuo. Nyaka wamiye advice, nyaka walos kode mwanyise ni kaka treatment dhi. Daktari maduong' nyaka bi, an nyaka bi, nurse bende nyaka bed kanyo malos kode. Miluongo idende ni psychosocial support. Manyaka miye. Tene nutimo ne hocho makende. Adwa nwajiyo kidieny machielo. Ntiere ga chandoge mabiro ga kotenre kod pien del. Yudo ka pien del ng'ato ntiere kaka samoro react gi yath. Kaka in jagono molonye weche gi daher mondo mimul na yath kod kaka otimo ga pien del. Ng'enyne yedhe mopogore opogore kod kaka gitimo pien del. Koro wach mar pien del no kendo benda nyalo wacho ni kaluwore kata gi shida mano achiel kuom shida ma jotuo ma kansa yudoga ka poni keto negi yath. Samoro oket ni yath e ler to kaluwore koro gi dend jatuo to kiketo ne yath samoro to kodonjo to samoro sindano wuok e ler to donje iluongo nang'o tissue ma pien dende kanyo. Koro iyudo ni samo donjo e pien dende kanyo to chal ka gima owang'o dendi. Owang'o pien ma area no kabisa. Koro mathoth no timore ka pono no ni gima otimore kaka nokonego bed notimore. Samo thothne ng'enyne timore ka poni ok onego bed ne obed kamano lakini otimore. Alafu nitie yedhe bende ma wang'eyo kaka jothieth ma kapono ket kata ka opono kowuok e ler lakini nitiere kaka kowuotho e ler kanyo to nitiere kaka owang'o ler kosudo e pien dendi. Koro nitie kaka yedhe ma bende nyaka wamiyi kapok kata wachako mi ibiro mulonwa kanyo kaka owang'o ler to sudo nikech leche gi to be matero remo te matero yath ka ngodhi mowang'o ler mowang'o nyaka pien del. Debe ni picha ni nyalo pimonwa mana matin nono gima itemo lero. Kabisa picha ni koro ka inyalo yudo ni ka koro gima notimore inyalo chunga koro gima otimore ka iyudo no chwoe sindan to wuok e ler. Koro sama wuok e ler cha to yatho oringe e pien dende. Lakini kiyudo ma ringe e ler cha to en olwalwa ler makati neno kaka ler wuotho. Tineno kowang'o kaka owang'o ler kamano. Koro nitiere kaka nyaka wami yath ma before ka wachako nikech nitie kaka wang'eyo, lakini bende samoro bende iyudo ni ok wang'eyo kaluwore gi jotuo ka jotuo opogore kaka gibor yak gi yath bende opogore. Lakini kobiro ne yath mokwongo tibo ng'eyo nikech nyaka wang'i mwatim ne tests te nyaka wang'i. Koro next time kwa ng'iyo ni wang'eyo ni koro wang'o ler to nyaka wami yath moro mokwongo kapok yath mar kemo. Kata neno bende ka owang'o kuonde moko to kuonde moko ko wang'o manyiso nang'o? Manyiso ni koro ma nyiso ni samoro ne omanyo imanyo ing'e ni nitiere jotuo kaka wapogore kaka wacho ni jotuo ka jotuo opogore, dhano opogore, jomoko nitie ler neno mayot, jomoko nitie ma ler ne ok nen mayot. Koro samoro ochuoye ma nas oseng'iyo mo make sure ni remo wuok no ochuoyo ler, lakini samoro sindano dhi to wuok e ler kendo bo chuno ni koro ok chuo kanyo kendo ichak imanyo kamoro machielo. Koro samoro mano bende jathago ga ji. Mathoth ne ok ni otimore ga to kadichiel onyalo wang'o pien del bende onyalo wang'o ler kuma yath ringe ni mabende nipimonwa kacha ni seche ma wang'o ler kako medo sudo to odiochieng' machielo to koro bro neno kako timo mathoth ne utimo ang'o? Koro thothne koro nitiere yath ma nyaka wami nitiere combination mag yedhe wakikogi to wami kapok wachako yath mar chemotherapy no. Samoro intiere kod jatuo kata jagono mayudo thieth mag kansa to iyudo ka intiere kod side effects kata intiere kod chandogi mopogore opogore. Emomiyo kawuono wantiere kod jalony e weche mag yath owacho ni giwinjore gi yath tineno winjo yath to yath bende winje mondo mi okonywa ng'eyo okonywa bedo kod ler kotenore kod kaka inyalo timo ponono ni intiere kod jatuo ma samoro neno side effects mag yath. Wachako kacha kod pien del. Adwa ni wang'ie e fundruok mar ich kata constipation. Ler na ma kaka timore nikech kidieny mokwongo ni to ne en thieth mar kemo ema thoro wang'o pien del to nyalo wang'o ler bende. Koro ka ng'iyo wach mar constipation kaluwore koro gi weche mag kansa to ikelo gi samomi yath to kaka na wacho ni nitiere cells ma e dendi
ma kawaida ma gin gipogore, iluongo ni dividing, gipogore mang'eny mang'wech moingo cells moko, but gina cells ma kawaida. Koro kaka kwa chiwo example en kaka cells mag E gi cells mag yier wi. Koro samo wami kemo cha, samo wami yath tiyudo ni kemo nego ga cells mapogore ng'wech mokwongo. Koro kata obed cells ma kawaida kata obed cells mag cancer ka. Koro ibiro yudo ni odhi e ich kanyo. Koro sama odhi e ich kanyo no to nego cells ka, tiyudo ni koro cells ka ok nyal pogore ma ng'wech kaka idwaro. Then iyudo ni koro kelo shida moko kaka koro kiyo acid, ionge gi acid e samoro bende ingeni cells ma e bende ntiere gik magi gugolo kido hormones magigolo mami mendo i process food samoro bende ng'wech. Koro samoro ka ginego cells gi tiyudo ni koro kata chiemo bende ok iwinj ka gimidwa chiemo. Then ibendo pong mago nikech koro ok inyal process chiemo ma kotudore kod yedhe gimodhi onego nyaka cells kaachiel kod gik moko ma bende konyo e weche mag rego chiemo ma bende nyalo kelo chandruok mar fundruok mar ich. Gi okang' no daher mondo mipimnwa seche ma ng'ato neno fundruok mar ich ni onego bed ni otimo nang'o kata constipation. Koro gima watimo mokwongo en ni kata kapok wami yath to waja nyiso ga jotuo wa ni kidok e ot to gimitim ma muhimu sana en imodh pi. To modho pi no en muhimu nikech oduoko remo to oduoko kila kitu nyaka e ino. Nikech kin gi pi e iyi ng'eni kawo pi mang'eny. Koro kin gi pi e iyi no to nyalo keto ich ja mondo bed kata chiemo mane ni e iyi ka koro mondo gibed ma soft maregore mayot. Koro mano e the first thing wanyiso ga. Alafu kendo constipation ni bende samoro biro ok obi nikech yath samoro. Onyalo biro nikech patient nigi depression, mana nyisi ni psychosocial support cha. Odangni mar paro. Odangni paro cha mang'eny mathago wiye makata okonyal bet piny mowach ni odwaro chiemo to okonya chiemo bende ka pache dangni. Koro gima kaka na lero cha ni nyaka wami ng'ani psychosocial support, and then chiemo bende nyaka bende tiere kaka iluongo ni nutritionist. Kobiro to bonyisi kit chiemo ka chiemo monego bed ni ichamo kata monego bed ni bedo godo mabor mondo mi kik ibed kod chandruok mar fundruok mar ich kata constipation mane wawacho cha. Wach maduong' mwagodo kanyo bende ka diena mondo mianuo en ni sasa ma ng'ato ntiere kod thieth to winjo ka yesik fundore to ber komodho pi mana kaka iwacho ni ber komodho pi samora mora kapok wami yath to chuno bende ni kapo ni wach mar management mari ni wuon cha otamore to koro chuno ni koro waketo ne yath. Ntiere yath mwanyalo miyigo midhigo dala kapo ni nisetemo ini wuon to tamore ti wan gi nambi nyagocho ne daktari ti inyisi ni wami yath kama mondo konyi koro mondo gol chiemo. Mondo ogol oko seche ma ichaki medi yath to yathe ma nitiere dendika intiere kod tuo mar kansa iyudo thieth omi constipation. Donge mano waketo yedhe mang'eny ahinya e del mapani kaponono ni wanyalo to ji mondo miti kod modho pi mana iwacho cha mondo mi okonyere go chiemo mapiyo piyo okoni bende obed mayot kik ridre mondo mi in bede kod tich mayot iduoko chien tiyo kod yedhe mang'eny. Pi onego bed ni ng'ato modho maromo nade seche ma ng'ato yudo thieth kaka ma kansa ni? Koro pi shida ma tiere koro ni pi onego bed ni koro imedo kata glasses kata koro ka en auchiel inyamedo nyaka aboro lakini nyalo tek ni modho pi inconsistent gi modho pi no kaka nikech kata modho pi no bende konyo kidneys to konyo chuny bende. Gimomiyo koro wa encourage patients ni nyaka imodh pi after chemo during that process ki recover kapok idhi kendo nyaka bed ni modho pi bende. Kata bende samoro mondo mi iyud kaka inyalo keto pi mang'eny e del inyalo medo gik moko kaka soup kado kaka soup kaka kado kaka fruits bende nyaka imed pi olemo nyuka mondo mi yud kaka konyi. Wang'eyo kaka wanyalo konyore diere ma ng'ato yudo thieth mar kansa ma bende thothne kelo ga chandruoge mopogore opogore wadendo kacha ni side effects. Nitiere ga chandruok machielo bende ma daher mondo mi wamul mana matin, chandruok ma bende kata cross wanyalo bedo kidieny mar kansa mane kata en yor thieth mane ma imi ma en gik
gek hiccups kata heartburn miwinjo ka gima intiere kod leny mang'eny. Thothne ma ibiro nikech ang'o? Thothne gek anyalo wacho ni gek to poka experience sana mang'eny kuom jotuoche na but aseneno achiel kachiel jotuoche na achiel kachiel man gi wach gek to king'iyo maber to nitiere kaka yedhe mag cancer go part of side effect margi magikelo en ni koro nitiere kuma gimulo mar nerve iluongo ni nerve layer magimulo maka gimulo to emakelo weche mag gek go. Koro nitiere yath mabende sama jatuo biro to nitie yath mabende nyaka wamigi ga in the process mabende dhi konyo gi mondo gek no orum. Ma kendo wachakwa medo yath e wi yath. Kendo wichaki medo yath e wi yath mar ich mafundore kata constipation ipimonwa kata ni ji nyalo medo pie dendgi matonge gima ng'ato nyalo timo dala mondo mi okony gek kachiel kod heartburn. Okoyo nikech en yath manyalo geng'e kuom jotuoche mate maseneno en yath te kende manyalo geng'e. To heartburn bende koro nyaka mi yath mar ulcer mar heartburn no bende mi yath no mana kong'eny lakini ka en ka gima ing'eni chiemo ma bende jatuo chamo bende samoro nyalo ga kelo heartburn. Koro nyaka wang'i bende ni jatuo ni to chiemo mane mo ochamo ga e ot. Koro ing'eni chiemo ni ka kelo heartburn to nyaka nyise ni koro duok ma piny mondo imed moro ni kapok wamiyi kata yath nikech wan bende ok wadwa ni wamiyi yath sate momedi yath mang'eny. Koro samoro ka in gi heartburn to nitiere kaka wanyalo ng'iyo chiemo michamo kata ka en yadhne nitie yath ma maybe ma wawacho ni nyalo kelo heartburn kaka painkillers gi. Nitie painkillers ma wanyalo ga kelo heartburn ma wanyalo replace ni koro wamiyi mok kelo heartburn kapok wamiyi yath. Wang'e kidienje mag chiemo manyalo chwalo kata manyalo miyo ng'ato bedo kod heartburn mang'eny ma seche ma samoro yudo thieth to onego bed ni otemo bedo godo mabor. Koro ineno kaka kwalose weche mag oganda oganda mang'eny kata fruits kaka machungwa girigi ndim machungwa ber ndim girigi then nitiere kaka skuma bende kichamo mang'eny kata cabbage gin gi acid eigi mako wuok to kendo giwuok kendo gikelo heartburn no kendo. Awinjo kiwinjo yath winjo tende winjo riwe yath en page laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV wang'iyo chandruoge kata pek mathieth mar kansa thoro kelo ne jotuo kod kako nego beni time kata kako nego beni kale mayot mondo mi kiko kel ni chandruok mang'eny. Wakawiyo mana matin oduogo bang' thuolo machuok nono kik dhi mabor kata matin kik isudi. Mimi lazima nipige kura. Kura yangu ndio itanipatia chakula. Kura yangu ndio maisha yangu. Kura yangu ndio jibu langu. Kura yetu itaboresha maisha ya watoto wetu. Lazima nipige. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nakuru City. Chebunili ngozi imara. Mwenye wazo kipekee. Chebunili. What a music. Kwa barabara na viwanda. Chebunili. Hospitali zimejengwa. Chebunili. Elimu bora tunapata. Chebunili. Wewe nini unangoja? Chebunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Lee Kinyanjui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Pur osebedo wala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham.
kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Ng'eny nikech mondo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, bet gi jogoro moko be ka ineno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bai chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Vile waliambiwa leteni bunduki, kila mtu alipeleka bunduki. Sasa tunatembea tuna fimbo. Na mali imeenda. Kila siku watu wanalia hapo. Ya pargachiel koriwo jonjore ang'wen onegi e monj ma otimore e gweng' mana Peyton e kaunti ma Turkana. Okawa gi surprise nikech oko timo nonro matut kaluwore kod families moko man gi nyithindo ma kuonde mabocho moko ok nyal. Migawo mar somo lando ni sikunde ibiro chak loro kochakore kiny mar chiwo thuolo ne chenro mag yiero. Jonyuol kod jopuonj medo golo pachgi. Saa hii uchunguzi inaendelea kwa ofisi yangu kuona nani ameficha hiyo unga ndio iwafikie. Jatend migawo mar puro yango ni nonro dhi nyime mar manyo joreg mogo masani opando mogo kendo kelo nok mar mwandu no e pacho ka. Machiegni kendo wadhi nyime kod chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono kabiro ni kokalo boma maduong' ma Kisumo kendo wang'iyo thieth mar kansa kod chandruoge ma othoro kelo. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha weche mag heartburn kata leny kachiel kod gik ma bende pimonwa kacha ni magi to thothne onge kaka inyalo tim dala nyaka doga e osiptal mondo mi pimne laktar mari mondo mi oyud kaka inyalo konyi. Chandruok machielo ma bende daher mondo mi wamul en weche mag chuny mating'ore kachiel kod ng'ok. Iyudo ka jogo mayudo thieth mag kansa mang'eny niga gi chandruogni ma en ng'ok modhi wang' achiel. To seche ma ng'ato ng'ok mang'eny tiyudo kata ka ratin mar dende biro dok chien nikech sasa mochiemo to chiemo wuok. Manyiso ni madini ka ok donje dende maber mondo mi okonye. Chandruok mar chuny mating'ore kachiel kod ng'okni. Ang'o makele tinyalo time nang'o? Koro chandruok mar chuny mating'ore kod ng'ok mano ema shida mokwongo maduong' ahinya e weche mag kansa, chemotherapy, yadhe mwamiyo jotuoge. Koro kaka watimo mondo kik jotuowa mondo bed gi issues go ka gidhi dala to en ni nitiere kaka yadhe mwamiyogi iluongo ni pre-chemo. Koro gima watimo mokwongo waketo negi yedhe ma zuia ng'ok ma geng'o ng'ok cha gi chuny mating'ore. Koro kwaseketo negi mago to imiyo gi mano mokwongo. Kosemigi then ka wachuoye yath mar kansa. Kwasechuoyo yath mar kansa moringo, alafu yath mar kansa cha bende nikech wang'eyo ni ene mokelo wechegi. Nikech kaka koro sama ochuoye ler cha to iweye mondo oring mos, kik oring matek, nikech koringo matek to mano ma kendo medo kelo shida mang'eny. Koro iweye to ringo mos
kata bang 2 hours 3 hours kose tieko kamano alafu kendo kwa tieko kamano kendo chake miyo jatuo ni yedhe ma odhigo dala mondo muony kata kuom dala bich ma dhi geng'o gine mag ng'ok gi gidene chuny mating'ore. To bogeng'o ga chuth nikech thothne iwinjo ni samoro ng'ato no imi yath mar geng'o ng'ok achiel kod chuny mating'ore to pod ong'ok ang'oka kata odoko ni samoro frequency ema nyalo dok piny kana ong'ok di bore odiechieng' to koro nyalo ng'ok di bich kata di ng'wen to ng'ok cha to pod ni mana tiere. Koro situation makamago koro iyudo ni king'iyo kaka gimiluongo ni protocol mwatiyogo iyudo ni ng'enygi ka watimo kama to geng'o ne jotuo mang'eny over 95% iyudo ni jotuo ok gidhi duogo gi weche mag ng'ok. Lakini koro nitiere jotuo ma koro kaka iwachogo ni inyalo miye yath mar geng'o ng'ok lakini pod ong'ok ang'oka. Koro samoro kanyono chuno ni koro nyaka ilokne yath mimiye kata iket duration ma yath ringe bende nyaka ket mabor moingo kaka ringo ma kawaida cha. Tiende ni koro nyaka ilok strategy kaki thiedhe nyaka ilok. Samoro inyalo loko ne yath momiye mar kemo cha nikech kaluwore gi yath nitiere yedhe moko ma bende ema kelo wach mag ng'ok go moingo moko. Koro inyalo loko e iye ka inyalo loko yedhego but most cases inyalo weyo mondo nikech en effect mar iwacho ni ka inyalo wach ni effect mar first or second cycle lakini ka en ng'ama koro koendelea to iyudo ni ka koro yedhe ka osegine ne iye to koro obobedo mana maber. Mathothne ka yath osechako ng'iyo kod dende koro chando kaka mag ng'ok ginyalo dok chien. Koro koseng'iyogo to bera nikech koro waseng'iyo ni en ng'ama kamano koro ing'e ni nyaka wa build up waket ni yedhe mag geng'o ng'ok ka koro nyaka wamed wang'i strategy ni wamedo dose koso waktimo kamano. Awinjo kimulo gimoro kanyo ni pre-chemo. Pre-chemo ni en yath ma ichiwe siptal koso en yath ma jatuo dhi madho odhi muonye dala en itime nang'o titime okang' mane kapok ochak miyo jatuo thieth. Koro pre-chemo ni kwasetimo ni test te mag lab mwang'iyo chunyi mwang'iyo adundo mwang'iyo kidneys nyaka remo te mwang'iyo ni kila kitu ber ma koro inyalo timo kemo cha kore kimi pre-chemo ni e hospital. En mimi e hospital mondo koro geng' ineno side effects ma jotuo yudogo. Koro nitiere kaka wariwo yedhego to wami leny wach leny cha nitiere mwaketo mar leny wach ng'ok nitiere mwaketo mar wach ng'ok no mar ler cha bende nitie mwakete iye. Yedhe gi te gin yedhe mimuonyo gin yedhe ma ichuoyi gin yedhe iketo gi dendi nade nikech ka ket mar ng'ok kaka ket mar koro mane gimomiyo koro wan gi yedhe michuoyo ineno koro gin king'iyogi to gin inyalo riwgi nitiere minyalo riw tiketo gi aketa pamoja to gidonjo dichiel e ler. Then ka gisedonjo kore kwa mi mar kemo cha kwasemi kemo ma oringo then wawuok to kwa kisewuok e mano kendo wachako wami koro ma idhigo dala lakini koro midhigo dala gi en mimuonyo. Koro gin ma ichuoyo e ler gin michuoyo e ler gin mimuonyo tiwacho kana kacha ni muonyo gi tok dala bich ndala bich ndala biriyo but ndala bich mostly nikech koro effects go inyalo do ni dhi biro kamano no immediate effects ka side effects ga biro mana between that time ka isetieko kemo. Pono nitiere kod penjo moro amora nyalo tudori kodwa yor SMS namba mar SMS en 23600 en Ramogi TV chenro en penj laktar kaka awawacho ni ngima en mwandu nyaka ibed gi ngima makare nyaka seche ma iyudo thieth emomiyo wang'iyo chandruoge ma ji thoro yudo kotenore kod thieth mag kansa emomiyo jalony marwa nitiere studio odiechieng' ma kawuono ngeni adwa dondo achiel onge wach wadonde watiek nyaka ang' watieki wasemulo kata weche mag chuny mating'ore kachiel kod akang'ok watiere ga kod hot flashes bende kod liet kachiel kod luya ma thoro chamo ng'ato seche ma entiere kod seche ma oyudo thieth en kidieny mane mar thieth ma thoro kele onyalo bedo weche mag kema achiel ni koso radio koso ento kidieny mane mar thieth ma thoro kele. Kuom maseneno mang'eny kuom jotuo ma asethiedho iyudo ni weche mag kemo gi ema kelogi to nitiere kemo anyalo nyisi ni yedhe mag kemo gi ng'eny
to nitiere kaka bende nyaka wariwgi. Ka waseriwogi to sama wamiyo jatuono ka iyudo ni samoro en gi side effects mag hot flashes go. To hot flashes go nyalo biro ne onyalo bedo jatuo, onyalo bedo ng'ama dichuo kata ng'ama dhako. Ok ochuno no bed mana kata ng'ama dhako ama kende ama ng'ama dichuo kende. Ilure gi yedhe mag kemo mimiyo jatuono. Kata to koro time nango koso ento koro gima wanyalo timo en samoro koro wagolo ga yath mokwongo. Koro sami neno ka ng'ato timore kamano, mineno ka dende lietno to ineno ka luya mang'eny, gima watimo mokwongo kabisa en wachungo yath. Omanyiso ni mar luya kachiel kod liet no biro gabira dichiel machaka yath ni to sechopo. Ok ochuno. Samoro nyalo biro ka koro kata itiyo kata kaka ine dier yath miyo jatuo yath ekiyudo ka ineno ka koro ogolo luya, tineno ka dende bende liet mang'eny biro. Koro mano no kineno liet kata gi luya no mano nyisi ni nitiere gimoro matimore dende manyaka ichung yath mokwongo. Kendo iwacho ni kaka wa practice inyisowaga ni kineno gima kamano katimore nyaka ichung yath mokwongo. Kisechungo yath then kineno gima kamano katimore timiye nitiere yedhe mwamiyogi bende manyaka ibed go ready kanyo. Nitiere trodi manie bathi mar yath ma kaponi gima kamano timore to ichwoye yadhno mondo koro dende obed mokwe ma gi luya no kik bed. Mathoth ne kotenore kod kaka ilero no ni seche mu practice kata seche ma ipuonjo gigi ma utimo gigi nitiere gimoro matimore del manyaka chung yadhe ni mondo mi eka dhi nyime. Thoth ne ang'o mathoro ga timore del momiyo liet ni kachiel kod luya ni biro mang'eny. Koro gima wuok kanyo en wach moro mar remo. En wach mar remo, dendi temo fight, chalo ka gimo fight okedo gi yedhegi. Koro samo kedo gi yedhego to giminyalo neno en mana ka ng'ani tie gi luya to dende chwakore. Koro mano ema nyaka ochuno ni nyaka ichung yath then imiye yath moro makonye bende mondo dende okwe. Seche ma omiye yedhegi to koro dhi tieko chandruok mar remo ni koso otimo nang'o? Tieko chandruok. Tieko chandruok. Samoro gima timore kaponi omi yedhe ma nitiere kaka kwa chako pre-chemo cha to nitiere samoro maybe dose ne tin okoromo. Koro wamedi ama no aketo yath moro mopogore. Koro nyaka chuno ni during the chemo kaponi develop side effects nyaka wamedi yath moro kende wiye mondo oked gi dendi paro ni ikedo en kata sum. Koro okedo kod koro mane gima timore. Koro wamiyi yath moro ni kweyo then waendelea gi kemo. Onyalo kawo ga thuolo manyalo romo nade dakika? Onyalo kawo kata mana 1 hour kende kata mana dakika 30 ok ochuno no oendelea. Kae tidhi nyime kod thieth. Tidhi nyime gi. Ne wasewinjore kacha ni kawan wadonda chandruogegi achiel kachiel to wang'iyo gima kelogi kod kaka inyalo tim mondo wayud kaka wanyalo konyore. Adwani mondo wang'iye mabende en ga gima timore mang'eny ma en rem. Iyudo ni seche ma ng'ato yudo thieth mar kansa to rem thoro ga bedo mang'eny ahinya kidieny mar thieth mar surgery. Iyudo ka samoro tiere kansa kamoro manyaka ang' ne timni bero nyaka ang' yud rem. Nipimonwa kacha bende weche mag pien del okang'eyo ni seche mowang'o pien del cha bende rem bende kae to weche mag radio bende iwacho ga ni olo ng'ato kendo thoro kelo rem e del. Pimnwa jalony marwa. Koro gima timore e weche mag rem nyalo bedo tieng' diriyo. To onyalo bedo nikech kaluwore gi thieth miyudo. Koro kata kobed surgery no kobari to inyalo yudo rem mar kumobarno. Mano bende nyalo bedo inyalo manage mano wanyalo igodo mwa manage. Nikech surgery sama dendi chango cha to rem nyaka ibed go samoro kaluwore gi kumotwang'no. Then rem mar ariyo ma meja en rem maluwore gi kansa no. Kako oti samoro oti to odiyo organs moko, odiyo fuonde moko mag del kata odiyo leche moko mag del. To samo odiyo leche mag del no ekiwinjo rem kabisa. Koro mano bende nitiere kaka samoro lakini koro luwore nikech
samoro ka en kod ntiere samoro kaka entiere ma ok nyal timni bero ma konyi. Koro giminyalo tim en mana koro kemono mondo wa duok size mare piny. Then kendo kaluwore kendo gi moro en ni thieth mari mar kemono bende nyalo kelo rem. Thieth mari mar kemono bende nyalo kelo rem kaluwore gi gik mane wawacho ni side effects go. Koro mago bende nitiere kaka jatuo bende wa encourage jatuo ni nyaka ibed uyanga ma ilos kodwa, inyiswa ni to ang'o matimi, iwinjo nang'o, koro mondo ka wami thieth maber. Masasa ema ng'ato neno gigi to nyaka wuo kod laktechene mondo nyise ni magi matima mondo miyud kaka inyalo konye, nikech ponono ni onge gimotime tapani chandruok nyalo bedo mang'eny moingo chandruok mwatemo geng'o ka. Wach machielo madaher mondo mwamule en poto mar remo. Poto mar remo bende oseto kong'eny ga ahinya? En ok ong'eny ahinya, ok wanene ahinya ginene, ok wanene ahinya mar kwatimo kimoda ni koro kiyudo ni jatuo modhi surgery, koro bang' surgery ka nitiere ga yedhe monego bed ni miyo jatuo mar geng'o poto mar remo manyaka miye. Samoro bende idwaro ni kata ka en jatuo ma on kemo ma imiyi kemo, to nyaka bende iteme mondo iwuoth matin nikech bedo ahinya cha bende nyalo kelo poto mar remo, nikech samoro in gi remno, to ka in gi remno to samoro idwa mana ni nind, to nindono kinindo mang'eny bende kelo poto mar remo. Koro makata seche minjo kiol tangni chukri achuka kata iwuoth matin kalure gi okang' ma daktari okawo monyisi ni itim kama nyaka iwuoth mondo geng' poto mar remo. Aneno ka wamulo side effects mang'eny kata chandruoge mang'eny kotenore kod thieth mar kansa. Wamulo kacha del machwakore kachiel kod chuny mating'ore, wamulo kacha olo, wamulo kacha remo, wamulo kacha gik mang'eny mokalo. Bende nitiere moro ma bende thoro thago ji ma ok wamulo odiechieng' ma kawuono? Maduong' ahinya maneno kaluwore gi jotuo ma sethiedh, an ing'eni asetimo gigi kuom higni 8. Maduong' ahinya en thagruok paro mar wich. Thagruok paro mar wich nikech ng'ato koyudo diagnosis to nyise ni daktari maduong' onyisi ni en kama in gi kansa. To aneno ga kuom jopinywa samoro ok gidhi ne advice ng'wech mondo ong'i kaka ikonyo. To ema kelo ga wach nikech samoro ing'eni samiweyo mokilosno to komedore chandruok mar paro. Dagni mar paro no ema neno ka thago ji mang'eny bende kabisa kaluwore kata kapok ichako kata treatment kata ang'o kaka ichako thieth. Dagni mar paro no thago ji mang'eny, to atemo nyiso jopiny ni ka sami yudo wach moro amora kapo ni daktari maduong' osenyisi kamano, en gima inyalo manyo kuom kendo daktari en ni koro nyaka konyi, nyaka miyi gima iluongo ni psychosocial support. Ma en gima itemo jiwo oganda wa ni kik iling' mondo mi kapo ni nitiere gimoro ma samoro ok donjni maber, tinyalo pimo kod lakteche magi ni gima thoro timore, nikech adier tuoche kaka ma kansa gi wawacho ga pile chenro mar penj laktar ka ni koyude chon kata kofwenye chon to thuolo ni malo mar chango kata mar dhi maber, ok en ga death sentence ni kapo ni noyudi kode ni to nyaka koro ni ng'ielo rengo. Anitiere ka bende weche mag chiemo makare kachiel kod modho pi to nisemulonwa ni dhi konyo kacha e weche mag ich mofundore kata constipation. Wamule diet matin kaka ng'ato nego beni chiemo. Koro kaka diet moyudo thieth. Diet bende wawacho ni nitiere koro kaka ne wawache weche mag lencha. Nitiere kaka bende koro sama yudo thieth onego bed ni ng'iyo diet mari. Ka in ng'at ma nigi leny jamako, to koro nitiere kaka nutritionist wa bende nyaka nyisi ni ok onego bed ni chamo chiemo ma kama. To chiembi bende onego bed ni nitiere gik monego bed ni medo kaka kemo. Sami yudo kemo to gima ojatieko ga ahinya en remo. To kotieko remo to gima wajanyiso ga jotuo ni cham chiemo mamedo remo. Chiemo mamedo remo cha emimed chamo mang'eny. Koro chiemo mamedo remo gi gin kaka gik moko kaka chuny, ring'o gi.
kaka chunyiri aneno ka wakelo picha moro ka amar chiemo daktari wang'ene picha waka chiemo monego bed ni chamo seche ma yudo thieth kod mago ma inego bed ni bedo godo mabor tum kocha neno ka wantiere kod kidienje mag olembe diere ka wantiere kod alode inyalo dhi nyime waneno kata ring'o bende nitiere kanyo taneno nyaka njuke kachiel kod kodhi avocado gi koro magi gi ichamo gi iluongo ni gin chiemo nyaka ing'e gin chiemo mamedo remo ng'eny gi gin chiemo mamedo remo kaka waneno ka wantiere kod chiemo mamedo remo chiemo mamedo remo koro gima nyaka jatuo nyaka ng'e ni nitiere moko ka bende kuom chiemo ma bende chamogo nitiere moko ma bende medo leny kaka oganda go ok onego bed ni chamo mang'eny kabisa ichamo gi mana matin kaluwore gi kaka jalony weche mag chiemo bro wachoni kapok watieko chenro wach mane mogik madiher mondo miwewa godo mok digomb mondo wiwa wil godo kotendo kod chenro ma kawuono koro kaluwore gi weche ma wawacho kawuono ago erokamano sana kuom luongo waka to adwa wacho ni jopinywa weche mag kansa gi sani medore kata king'iyo mana gik moko kaka statistics sani iwacho ni by 2040 cases mag kansa ma Kenya bo dhi gi atamalo 120 by 2040 koro akwayo jopiny ni mondo ukaw measures mopogore opogore mondo une koro ka en advice to yud advice kaka an matiyo Salama Cancer Center inyalo ga biro ikalo kanyo to ipenjo wani to advice mane minyalo kawo on issues makama jotuo bende akwayo ni ka in gi jatuo to nyaka ing'i management mare bende nikech challenge ma wan go bende maduong' sana kaka Kisumu western part of Kenya en ni wachako thieth samoro moleo jotuo samoro wachako go thieth moleo koro atemo ni mondo akwa jopiny ni kaponi nigi jatuo madwaro thieth to chak thieth as soon as possible nikech iwacho ni 40% mar jotuo inyalo yudo ni actually kodhi thieth chon tinyalo konygi ma kansa no chang moingo kaka ni kiweyo kideko matin awinjo kiluongo Salama Salama ni yudore ka jechunyi boma ma Kisumu ka Salama Cancer Center yudore Tom Mboya oyudore next to Golden Elites Golden Elites kanyo yero kamana nyalo miwa namba mar simu kayie en 0 7 5 0 7 5 auchiel 4 achiel ochiko anyalo nuoyo 07 5 auchiel 3 auchiel 4 achiel ochiko adwoko erokamano makende kuom kawo thuolo mari ibiwago e mbaka kotenore kod chandruoge kata pek ma oganda wayudo seche ma giyudo thieth mar kansa ageno ni ka waluongi kendo tibo duogo mondo wago e mbaka e chenro mar penj laktar erokamano kabisa boduogo erokamano ahinya mana kaka iwinjono gin chandruoge ma bende thothne oganda thoro bedo godo to bende nitiere kaka inyalo konygi wach maduong' madaher mondo mi kik wiwil godo ni ponono ni neno chandruok moro amora kata side effect moro amora to kik iling' godo wach ni laktar mari nyise ni magi matimore mondo mi kaponono ni ber kiwilo ni thieth to wil ni thieth mondo mi yud kaka ikonyori in mibedo kodwa chenro ni erokamano ahinya nyaka kendo odiochieng' machielo ka wabokelo ni chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV mata yie chenro ni en Ruth Otieno awacho ni ngima en mwandu oriti masani